jodongo moko samoro we oko sani ochako migi thuolo machielo. Erokamano VOJ, ing'eni penjo mi wacho mi penjo mokwongo nang'o miyo jowa mang'eny gini we oko. To en gima rach nikech ang'eni jowa mang'eny gini we oko nikech siasa. Fredo wacho maber ni jodongo wuogo dhi ondikre oko nikech ma e pesa ma ng'ata ma golo osuru e piny Kenya ka chiwo ne in mondo idag maber. Tigeni nitiere jodongo moko ma bende omako siasa matek. Masama kama to gikoni mano pes Ruto gino gidwa timo ang'owa, gino ok gidwa. Ni mano gir sirikal to sirikal ok gitimo ang'owa, ok giyango. Apani jowa onego ng'e ni kata bedie ni nyalo bedie pogruok mar siasa. To siasa ena paro. Siasa en paro, to kanitie gima ber ma sirikal mobete kom timo to nyaka itim ang'owa, nyaka iluri kode tir. Nikech ndalo moko nwa wacho ka kaka jodongo hinyore ahinya e kor gwenge. Mano wawacho ni sirikal onego gol pesa ni mondo tim ang'owa, mondo miji, mondo jodongo yudie fuong'ruok. Sirikal nogolo pesa. Jatend piny masani William Ruto nochako mede maber moko ni kapok jostich sirikal oyudo sara to pes jodongo ne mikwongo itimo ang'owa, igolo. Aparo ni josiasa kochakore achaka ward admins te kata ok bed ni gin josiasa lakini gitiyo machiegni gi josiasa, gine monego bed ni giwuotho chiefe duto, assistant chief jodongo gweng' mondo ging'iye to gikoni e dala ka dala jodongo mage manitie mondo jodongo gi otim nade, ondiki. To mana kaka kendo Fredo pimo mar ariyo, ka in ng'ato manosetiyo to ni chamo pension to into gini tim ang'owa, ng'adi oko, okibi betie. Mar ariyo, gini ok ndik jodongo kende ma hikgi osechopo 70. Gini ndiko nyaka nyithi kiye. Mier ka mier nyaka ng'iyude ot manigi nyithi kiye. Ka in ng'ano marito nyithindogi ma jonyuolgi nosetho, yie iwuogi dhi ka chief mondo dhi otim ang'owa, mondo dhi ondike nyithindogi nikech pesa mibiro ketle wi nyithindogi biro konyi maberie nikech rito kiye bende ok tim ang'owa, ok yot. Ibiro yude pesa moro ma dwe ka dwe biro konyi rito nyithindogi, miyogi ngima maber, ngima mane jonyuolgi kanonyuologi ne dwa ni gibedgo. Wuogi dhi tim ang'owa, indike. Jogo modak gi ng'ol. Bende sirikal wacho ni nitiere kit ng'ol moko mamiyo ng'ato ok nyal timo gimoro amora. Obed kijana, obed jaduong', obed rawera. In bende ka in gi ng'ata inano, yie idhi mondo dhi tim ang'owa, ndike. Nikech pesa ma sirikal golone, sirikal ong'eyo ni ngima tek to nitiere jogo mok nyal. Emomiyo pesa ni igole, ng'ato nyalo bet kamoro to koni to kore 2,000 to ditim ang'owa. Nikech en samoro kobet piny kuma ibarege to 2,000 no mana mochako ga chaka. Koro nyapenyo to sirikal golo pesa matin ni nang'o. Gimok ging'eyo ni ng'ama ni e kor gweng' ng'ama ni dala. Siling 2,000 ni dwe ka dwe. En pesa manyalo konye kabisa. Nikech moko kuom gi nitie yedhe mage muonyo. To samoro pesa mar dhi nyiewo yadhni ema onge. Moko kuom gi marito nyithi kiyegi, samoro kata pesa mang' ni nyiewo ne godo nyathini law onge. Samoro pesa mang' ni rundugo onge. Sama sirikal ogolo pesa ni konyi malich mokalo. Jogo manigi jogo modak gi ng'ol mok nyal kabisa, makata tuang'o wuoche, makata timo gik minyalo tim gi lwedo gi ginyal. Gin bende ngima ni tek nikech irito ng'ato mok nyal. Sama sirikal ogolo pesa ni, nitiere kamoro modhi dinoni. So kiki beda ni in nikech kori wacho ni samoro yor siasa. Ineno ni mano pesa mowuok e sirikal mok yango. Koro in gi ng'ato ka ihinyori, gik moko di to kidwa dhi ndikori nikech iwacho ne sirikal ni ok atim ang'owa, ok yango. Samoro bende ineno ni to koro 2,200
en ang'o madhi konyo ngimane. Giparie apani kata thuru ne nitie Give Direct. Yes. Wan ne wantie. To king'iyo Give Direct kanochako, tineno kit lokruok ma pesa matindo tindo mane Give Direct nokele gweng. Emomiyo mar sirikal ni bende wandikre andika nikech sami ndikorieno mokele momiyi tiyude fuong'ruok moko. To mogik VOJ, jodong gweng, assistant chief, to gi sub county commissioners to kata gi county commissioners. Kane gini ochakore pes jodongo ni ndalo moko, kane pod atiyo Standard, ne wandiko sigana moro. Mane dhano nodhi oyawo account mana kaka Fred ne wacho no. Gi kipande mag jogo manosenindo manoternegi kakoro duoki emane gidhi giyawo good accounts ma pesa no chame lo jodongo, pesa turi. Wach malita ahinya. To gitime kamano to bende nitiere moko ma bende nondiko nyithindgi kaka jodongo. Moko bende nodhi ondiko wedegi, moko bende ondiko jodongo moko, to koro kamikete ni beneficiary account mindike namba miore pesa. To gidhi gitim ang'owa, gindiko nembni gi. Koro pesa ni biro, jaduong' koni anondi kato pesa sirikal okayudi, to king'iyo records mag sirikal to ni pesa no orne. Pesa ni jodong gweng, assistant chiefs, to gi chief emane tim ang'owa emane kawo. Emomiyo gin bende nyaka gibedie jomobidhore. Nikech ka gibedo jomobidhore, to pesa ni biro to biro tiyo tich ma sirikal dwa ni pesa ni oti. Ok bibedie kamoro ni koro ni pesa orumo nikech sirikal ondik ji mang'eny, ma sirikal ok nyal timo ang'owa, ok nyal oro pesa ni e sa. Emomiyo wan gi kwayo makende. Ni kata bede ni wach ni dwa ndiki ji 500,000 e period manyo yawne, jodong gweng'wa okungo wuoga gi list nikech mano gweng'i ing'eyo jogo. Ing'e jogo ma higi osechopo 70. Ing'e jogo mandak gi nyithi kiye. Ing'e mier ma nitie jok modak gi ng'ol ma ok nyal timo gimoro amora. Yie ikonyie jogo monondikore. To ma bende puonj VOJ. Nya winjo mbaka moro nitiere jodongo moko mane ndalo mane pod gi tich. To ne gidagi ti. Koro ne giduoko higa gi piny. Koro gibende gidhi ndikore, tiwacho ni an nonyuola higa maka. To nikech kipande ni loko, miduoko hiki piny nikech gimoro achiel kata mar ariyo mane idwa timo ndalono. Koro yudo ka pesa ni bai, to into okinyal, to hiki bende oseromo 70 gi wiye. To nikech kipande ni duoko chiny kata gi higni 5, tido ka koro pesa ni bai. Ok en gima ber ni koro sani ijaduong' hiki oseng'udhi mang'eny, to okinyal yudo kony nikech karafu mane timo ndalo ka. Odo doko hiki chien. Nikech ng'eny jomoko ojanja kokora mang'eny go. Ni podi ni wadoki chien. Samoro moko notimo kigin, moko bende awinjo ni sikunde mane timo neji. Ni kaka ni podi tin hiki pogora kama podo kiyudi kipande. Koro yudo ka kumikawe kipande hiki duoko kata piny gi higni 6. Koro sani iseromo higni 70 na gidire, to nikech kipande ni ondiko ni hiki pod 65. Koro weyi oko. To kata in ng'ama kwa neni to akoni jaduong' ni to de gini otimo ang'owa. Gini de ber kode. Erokamano. Victor, kimia dakika chiela kama jei teneno. Aparo ni nyaka ben